Erokamano Nyakwaramogi, en geno mara ni riyo makare machiegni e weche manyien mag migago kowuok e Ramogi TV, achiel kachiel kowuok Communication Center Nairobi. Mokwongo thund weche. Nimemwambia kwa ile 1.9 bilioni ambayo tuliweka pesa ya kuunganisha stima Migori, aongeze milioni 450 ndio tuwe na shilingi bilioni 2.4 ya kutengeneza stima ya watu wa hapa Migori. Jatend piny omedo singo chenro mopogore opogore mag dongruok ma sirikande dwa timo e kaunti ma Migori. Jodak moko mamako ngeni ywak ni chudo ma darogi ichiwo e yor mibadhi ka thothgi owe oko. Koro kawan wakelo euro 6 to euro 7 to jogi pod loso euro 2. Wadiga Stone Age wadok chien kosodime. Wanyalo invite gimane gikwongo gikel companies maloso the parts mondi. Moko kuom jopiny okwedo paro mar chik mar rwako geche pachoka ka giwacho ni dhi hinyo ohala mar geche. Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng. Jatend piny William Ruto owacho ni obiro keto okenge makare mag neno ni jolupo ma migingo timo tijgi e yor kwe kaka owinjore kendo maonge jal moro amora mabuogo ngimagi. Ruto nolosi e gwenge ma Muru kama nobage chenro mopogore opogore mag nyasi mag piny Luo e okang' mar 5. Osingo mar neno ni apeini mag gwengego ahinya to mawuok Masara kochomo Mihuru oger makare chakre dwe mar 1 higa manyien mar kelo yot e chenro mag wuoth gohala. Gigo mamoko ma Ruto singo mar konyo e chwalo dongruok ma Mihuru oting'o chwalo teko stima, gedo mar chiro kaachiel kod paya. Hii migingo ni sehemu ya Kenya na tumekubaliana ya kwamba hiyo migingo kwa sababu ni sehemu ya Kenya, tutahakikisha ya kwamba hiyo sehemu kwa mbinu zote, mbinu za demokrasia na mbinu zingine zote, tutahakikisha kwamba wananchi wetu hawaangaishwi na askari wa nchi zingine. Tunataka kuhakikisha kwamba kuna amani, tuweze kufanya biashara, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Nimekubaliana na huyu Opiyo Wandayi, si yeye ndio waziri wa mambo ya stima. Nimemwambia kwa ile 1.9 bilioni ambayo tuliweka pesa ya kuunganisha stima Migori, aongeze milioni 450 ndio tuwe na shilingi bilioni 2.4 ya kutengeneza stima ya watu wa hapa Migori. Mimi nimemwambia huyu Opiyo Wandayi, na sio tafadhali, mimi ndio mwenye amri. Nimemwambia hiyo kazi afanye, ama namna gani bwana? Si ndio? Si mimi ndio mdosi? Sasa nimemwambia hiyo kazi harakishe mara moja. Mdosi osewacho koro tich biro tiyore. Riwruoge manono yiero ma pachoka kanyakla kod jokedo ne ratich oganda e pinje mag Afrika dwaro tend duol matayo yiero pachoka IEBC mondo gwe tao ka giwacho ni jotelogo itiyogo gi sirikal kendo ne ok gitayo yiero madundo e yo makare. Riwruogego wacho ni yiero madundo nyiso mana picha achiel kaka osebed kitayo yiero madongo e pinje mag Tanzania, Guinea Bissau kod Cameroon. Kotelnegi kod jakom machon mar IEBC Isaac Hassan, giseo bende duol mariwo wi oganda NCIC ma giwacho ni oling' thi e sama josiasa pogo oganda jo Kenya. I'm going to think as Kenya prepares for its own election. IEBC, as currently constituted after the by-elections, is disappointing. Monies were spent in the tons. Bribery was evident and was aired by the media. People died, cars were burned. But what do I see? Elections were successful. Successful, my foot. And if they could not handle a by-election, can we be confident that they will do it in 2027? Or they will be midwife in chaos and the destruction of Kenya? And Kenyans of goodwill have a duty to come out and call out the IEBC, style up or ship out. How do we reduce the tensions in the country? There's a lot of tension. We can't ignore that. I think the National Cohesion and Integration Commission needs to be appointed as soon as possible.
and should take urgent steps to start acting on this hate speech. And if we as Kenyans can start to feel that pain, it means the region is worse off. So we are going to prepare ourselves, use the speeches that are going to be given by different people from different countries, learn from them, and then try to put mitigation measures in 2026 and early 2027 so that we do not find ourselves in the situation that Tanzania found itself. Duol mochung'ne choko osuru pacho ka KRA dhi nyime gi chenro mar chiwo puonj ne rowere gwenge mopogore weche motenore gi golo osuru mondo mi gibed gi ng'eyo ewi ber mar golo osuru. Chenro no geto rowere ma hikgi nie kind 20 nyaka 30 ahinya to ma pod dhi nyime gi somo e mbalariany mopogore pacho ka kaachiel kod kuonde tiegruok mamoko. Apisa mar KRA Jojo Bell ne obedo gi chenro kod jopuonjre ma KMTC e kar tiegruok ma Gendia mar miyogi puonj mar ng'eyo ber mar golo osuru. KRA wacho ni rowere loso atamalo maduong' mag oganda kendo thothgi pok ong'eyo ber mar golo osuru. Puonj ni bende geto miyo gibed gi ng'eyo ewi ber mar golo osuru kod midhiero mamoko manyalo juko jok mabadhore go osuru. People come in knowing that what is expected of them, so they know what is expected of them, and therefore compliance becomes a natural thing. That's what we are aiming to achieve. So the continuous education that we are going to extend. The other thing that we're extending, and you've heard about it, is this tax partnership that we are looking forward to partner with very many other players to extend our footprint beyond our offices. Like today you saw here, we came to the ground, we came with a team. We want to have people who are permanent, whom we have trained, who are available within the ecosystem of taxpayers, who can be able to give the tax knowledge and information and tell the taxpayers what they are supposed to qualify, what they qualify for, when they are supposed to file the returns. So we are committing to do this kind of things and continue to enhance them so that we help taxpayers to mature. And when they mature in tax, at a good age, then they are able to continue with that as a culture. Jotelo mag din mawuok e kaunti ma Mombasa koro dwaro mondo joriemb nyamburko oluw chike mag apaya kaka yoduoko piny kwan mar masiche mag apaya masani osebedo ka medore pacho ka ahinya te kindegi mag sikukuu. Kane giwuoyo e kinde moko yien mar Krismas e apisi mar kaunti ma Mombasa, jadolo mar kanisa ma Kopere Martin Kivuva kod jowetene mamoko kamoting'o jadolo mar Anglican Alphonse Mwaro nonyiso chuny malit kaluwore gi kwan masiche mag apaya mosebedo katimore e kindegi ka giwacho ni gin masiche minyalo geng'. Gavana ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir dwaro mondo oganda jo Kenya onya kwe kod hera e kinde mag sikukuu. Haikutokea hapo walojaribu pale mwanzo. Mwenyezi Mungu alituonesha na akatufungua nyoyo zetu. We are now united, we love each other. Uza sera. Kama hauna sera, uza sura. Kama hauna sura, tutakuombea Mwenyezi Mungu, sijui tufanye nini. But I truly plead with the clergy. Pray for this county, because there are some people who are hell-bent, not just this county alone. Kuna watu wameamua hii nchi, yani sisi tuibadilishe iwe mambo ya ukabila, iwe mambo ya nini. Tunapowasha mti wa Krismasi ni njia ya kusema wewe pia ni mti unaendelea kuwaka popote ulipo. Wewe ni mulika mwizi kwa njia moja, wewe ni mulika mambo ya hatakikani kufanyika katika kaunti zetu, wewe ni mleta furaha na kuondoa woga. Kwa hivyo letu ni kuwaomba moyo waangalifu, maana kama ni maajali wakati huu yako mengi sana. Tuwe waangalifu na vile vile tuwe mabalozi wa amani popote pale tutakapokuwa. Na vile vile tuwe watu wa maadili mema tunaposherehekea Krismasi hii. Jaod bura ma Matayos Geoffrey Odanga koro dwaro mondo mi piny owacho ket ayanga kwan omenda mar somo mowinjore jonyuol bi chul ne skunde higa manyien e kinde ma jopuonjre donje grade mar 10. Odanga wacho ni kata kobero ni duoko mag piny ma KJSEA nogol juma mokadho kod jatend migawo mar somo Migos Ogamba
Jonyuol pod onge ler kotenore gi kwan omenda mowinjore gi chule kinde ma jopuonjrego biro donjo e skunde mag secondary. Nowuoyo e skund primar ma Siteko bang' chiwo omenda mag dongruok ma osingo ne jonyuol bende ni kach ng'od bura mare oseketo ikruok makare mar biro neno ni somo dhi makare. Ama pesa ngapi watazohitajika kulipa? Kwingine tunaambiwa kwamba itakuwa ni zaidi ya shilingi zaidi ya 54,000 na kadhalika. Na hizo ni pesa nyingi sana kwa wazazi, kwa sababu serikali ilikuwa hapo nyuma ikigharimia kiwango kikubwa cha fedha. Kwa hivyo bado naiomba serikali ya kwamba iangalie huu mzigo ambao wazazi wanatarajiwa kuubeba. Isipofanya hivyo, watoto wengi watabaki nyumbani bila kwenda shule. Jogo manie sekta ma limbe Mombasa kaachiel kod bad migao mochune rito le mag bunge KWS ochako chenro mar nego winy mag agak ma gikoni osebedo ka chendo kendo teko winy mamoko. Kane giloso e hembko mar Fort Jesus mantiere ma en achiel kuom kuonde ma ginege winy ma kamago e yor miyogi chiemo man koda sum, jakom duol mar jogo manie sekta mar limbe Mombasa Laktar Sami Kwae koni winy ma kamago osebedo ka yudho chiemb welo e magawa kendo ginego winy mamoko ma bende lombo jolimbe. Kata kamano gikoni dwaro manitiere machiwo ote ne jopiny e wi gimomiyo gikawo okang' mar nego winygo ma bende ikoni kidek kelo tuoche. Hawajaelimishwa madhara, kwa sababu any program the community has to buy the program. Unaona? Kwa sababu hawa kunguru wako everywhere. Naona changamoto kubwa ilikuwa hapo. Once the community is sensitized, why do we need to eradicate this bird? Even in the rural setup in Mombasa, people will make effort to eradicate them. This is something that we're going to stay on, and hopefully by the year 2026 we should have managed to brought down the number of crows to manageable levels, so that then you can have a sane environment, and hopefully we'll be able to attract back the beautiful, good indigenous species of birds back to sing and hum in our beautiful county of Mombasa. We developed a protocol on how the poison should be administered. So Kenya Wildlife Service has in its custody the poison, and we are the ones who are issuing out to Arocha Kenya, which is the organization that has been charged with that responsibility of doing the poisoning out in the field. It's not a case of being able to eliminate them altogether immediately. It's going to be a long-term project. We recognize that there are crows in Tanzania and even to the north in Somalia. Even if we eliminate all our crows here, slowly they would come back. Komiti mar arita kwe kaunti ma Homa Bay nobedo kod romo moyiedhi mar rango kaka gidwa jiwo arita kwe kaunti no e kinde mag nyasi mag Christmas kod yawo higa manyien 2026. Romo makamano manokelo kanyakla jodito mag arita kwe South County Stem Homa Bay ne ochwe kom kod komishona mar kaunti no Ronald Muiwawi mane osingo ne jopiny ni arita margi biro bedo makare e kinde nyasi mag Christmas kod mar yawo higa manyien, ka okoni obila biro jiwo patrol e gwenge te mantiere kaunti no mar kedo gi tim njore moramora. Bende nosiemo josiasa mondo wetiyo gi rowere mokode mar rocho kwe gwenge ma kaunti no. We are going to provide adequate security. As we can see us, we are not going to go to our homes. We are all going to be around here to ensure that our people celebrate safely and cross the year when they are solid and in one piece. But I want to put a disclaimer that as we promise security, security is not an exclusive phenomenon. It is an inclusive phenomenon. So we also need the cooperation and total cooperation from all the people of Homa Bay, so that we can give them the best service that there is. And some of the measures that we have put in place to make sure that our people are safe, we are looking at the road carnages that we have seen happening here and there. What we are going to do, and already we have started it, we are going to put up some roadblocks to check on drunkenness among our drivers. We are also going to check on overloading. We are also going to check on the condition of the motor vehicles that are being used, because in most cases, during festive seasons,
most of our people are fond of even bringing back to the road vehicles which have not been on the road because they want to maximize on the profit and take advantage of the people who are traveling. Jogo matie sekta mar wuoth okwedo paro mar chik mar kumo rwako pacho geche molosi motelo ne 2019. Jokanyogo wacho ni paro mar chikno biro thiro dongruok mar piny kendo golo Kenya e chiro mar piny mangima. Magino yangi e kinde ma migawo mar ohala mar mwandu ne choko pach jopiny e wi pend chik makamano. Gikwayo piny owacho mondo chan lalruok matut gi jokanyo e sektago kapok okal pend chikno, kaka yorno mar neno norang matut kendo keto okenge makare mag yudo fuoni mag nyamburko e yo mayot, kendo ket lai mag yudo lony makare, kendo bende neno ni kembe mag thedho nyamburko obedo gi nyalo mekgi giwegi. It is only our mentality which will always tell us that if you are a technician, a certificate technician, you don't qualify to work maybe in Mitsubishi or in whatever. But we want to use this opportunity. I want to request that this bill uses this opportunity to Kenyanize and to bring all the technologies down. Mitoka wa maringe ndara ini ja Kenya di bedo gi duol mar wacho ni mitoka maringe ndach Kenya onego lose kama, to onego time kama, to onego bed kama. To in me wacho no mane gima chik ni dikelo. Mar ariyo, kwa jowa moko nyalo ywak ni gin dhi nego tich. To gini madhi yaw tich mang'eny. Nikech adier sani kaka ineno pinje dhi, nyithindwa mang'eny onge tije. To kam loso mitoka achiel kende oting'o units karibu 35,000 kata 40,000. Kare nyithindwa di minyalo ndike loso mitokni. Kirango gache mawuok oko, iyudo ka gache gi gin gache mane oripo bed ni jo Japan kata jo Ingereza moripo bed ni tiyo kodgi. Koro girango ngima mar dhano moloyo gimoro amora. Koro ka wan wakelo Euro 6 gi Euro 7 to jogi pod loso Euro 2. Wadiga Stone Age wadok chien koso wadhi mbele. Dogaripo bed ni wadhi mbele. To ka koro wan wadok chien, to jomoko to dhi mbele. Kara wadhi kanyo. Wa reject in totality. We ji mondo bed piny, ji owinjre, wandike maber, marango ngima ma ng'ato ka ng'ato. Wanyalo invite gima de gikwongo gikel companies maloso the parts mondi. Nikech kinyiewo mtoka kawuono to iringo kode to after sometimes to break, koro ok inyal yudo part neno. Mane ma break ema nego kambi mang'eny e piny ngima. Rowere moko Nairobi nobago ng'anyo mamuol e apisi mar NSSF ka gibandho yudo opande ma giwacho ni gisebedo ka gimanyo kuom jumbe 3 mokalo. Giwacho ni nyaka sirikal ne land golo chudo ne yudo opande, kendo wilo opande osebed kirundogi ni masinde ok ti momiyo ok nyal kaw nonro magi. Giwacho ni bedo maonge opande ng'iko chenro magi modhuro, kendo ok ginyal yudo chenro mopogore opogore kata mag sirikal. Director mar NSSF Agri Masai osingo ni nono wachno kendo neno ni joma manyo opande oyudo gima onge ng'ikruok. Zinaendelea ini kukuonyesha mpaka Huduma Centers hakuna system iko chini, ni kutudanganya, wanatudanganya na kutubeba vibaya. Tangu itolewe hiyo pesa tunapelekwa vibaya sana, so we need actions, we need to be assisted. Niyo 1000 wanataka tunaweza toa na tupate ID kuliko kuzungushwa hivi. Mara tunaambiwa saa hizi twende Nyayo House huko. Tunaenda kufanya nini Nyayo House huko? Shida ni nini? Si watu waambie atutoki hapa hivi bila waiting card. Tumekuwa na shida na laini ya Safaricom na laini ya Huduma Center yenye watu wamekuwa na tatizo kupata kujiandikisha kama kupata kitambulisho imepotea ama kitambulisho imezeeka. So tumekuwa na hiyo tatizo kuanzia jana saa 7. Imekuwa ikikuja on alafu tena inapotea. Kwa hivyo tukaamua kuwa labda tuchukue siku moja tutengeneze hiyo laini, ndio sasa tutakuwa na service bila interruption yoyote. Jodak ma Makongeni e kaunti ma Nairobi ywago chudo manowinjore omigi motelo ne muko mar utegi mar chiwo thuolo ne gedo mag ute ma nengogi ogonyore.
ginyiso ichwang' margi kaluwore gi rem mar riwruok mar Kenya Railway Staff Benefits chwalo negi chudo kamano ne giwinjore e obok mokalo ni biro chulo gi kwan omenda maromo siling gana 150 ng'ato ka ng'ato ka gidwaro mondo mi piny owacho donjre wachno mar neno ni giyudo ratiro margi kendo chenrono ta e yo makare. Nalipa nyumba ya railway juu au ndio walikuwa wamenikondesha nyumba. Nilikuwa nawalipa, lakini wakati ilisemekana verification ilikuanga ya kukubali ya kwamba nimekubali 150,000 nilipwe ili niweze kutoka kwa nyumba. Mimi ni permanent, nilikuwa nalipa redi, niko na all receipt, sijawahi pata haki yangu. Sisi tunaomba serikali, tafadhali serikali, ni vizuri mfuate haki na mtu apate haki yake. Nilikuwa ninalipa, niko na receipt, arrears nilikuwa ninapewa na watu wa reli. Tulikuja tukafanya verification na tukamaliza kila kitu. Wanatuambia tuko kwa system, wametuambia turudi nyumbani. Hawatuambii the specific date that tutarudi. Wanasema that ati ni process and I don't know, but kulingana na national government hao wanasema walisha release funds. So we don't understand like what's happening. Kamano kuom keto Ramogi TV wakawo yweyo mokwongo waduogo gi weche tuke. Brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on Viusasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids' content only on Viusasa. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts makende mar skuku. Deka roofing tiles gin siling 100 achiel, ka steel trusses to gin siling 199 e kilo. Gochnwa gi 0722 683 kata ket oda mari e www.royalmabati.com. Watu wangu, sasa sijawaambia. Sisi nimebeba pen kwa pen. Lakini sasa kiti inarukaruka, kiti inarukaruka. Sidema amejaa makashuka. Shukisha. Sasa acha hiyo. Jana nimenyeshewa, sema kunyeshewa. Omi! Hey! Mimi nakwambia kama si jaketi yangu kufura kama balloon. Mimi ningeenda. Hapana. Shida si bike. Shida ni oil ya bike. Eh? Shikilia hii. Johnny! Kaele! Karakae apidho gwen kidenje adek. Mokwongo gintiere minano gi mag koro layers mag tong'. Mar ariyo nitiere miluongo ni broilers. To mar adek gin kienyeji. To mak mana ni koro gimitemo timo ni ng'iyo ni to costs ma ginyalo ng'ado gi nade. Tida koro nyacho gwen matin ti improve mos. Samoro nyalo pidho gwen ikelo kata mana gwen 100. Tipo ni ka piny oru kiny gwen otho te. Samoro tuo mono donjo monego gwen go te. To chunyi kik chid. Idhi mana bede gi pith. You make mistakes, still learn, tidhi bede gi pith.
Dial *860*413# to get Jingle Bells as your skiza tune. En kinde maber ahinya e higa, kendo Ramogi TV miyo Christmas bedo gi mor. Weruru kanyachiel, kendo beduru mamor. E higa ni, weuru mondo wende mag Christmas omi ubed gi mor. No bironwa baba, wagoyo erokamano, ni Yesu osebironwa. To mana e Ramogi TV, Merry Christmas. Tim mar Kenya mar handball mar nyiri manie bwegni 17 migo e dho wath owacho ni giikore makare ne tim mar Senegal e tugo mar ariyo madhi bedo e kindgi e final mar African Youth Games madhi timore Luanda, Angola odhiambo ma kawuono. Senegal nolo Kenya e tugo mokwongo e kindgi wuok tich mokalo e achoma bang' timbe ariyo godhi amodhi e thuolo mapile. Senegal nolo Kenya 9-8 e achoma bang' kane giseloyo set mokwongo 13-3 kaeto Kenya noduogo mapek mologi 18-0 e set mar ariyo. Kenya bende oselo South Africa kod weg pacho Angola e set 1-1. Korka kore Senegal bende nolo Togo mondo mi gichop e final ma kawuono ni. Wasichana wameona vile kuko na tumeona strength zao na tumeona pia weakness zao, so kitu ambacho tuenda wakon kwa strength zao, tujue vile tutazitackle. Kwa weakness zao yani tutacapitalize. Hao ndio tulikuwa tunawa target kwa sababu last time tulicheza nao tukashinda ya kwanza, wakashinda ya pili, tukaenda draw. This time wamefanya the same thing, so chances zetu sasa ni kuwa kesho tukishinda Togo tutacheza na number 3 ambapo possibility is very high. Number 3 anaweza kuwa Angola, alafu tuende finals. Alejandro Garnacho nolo gonde ariyo ne Chelsea eka Pedro Neto nolo ya chiel e loch mar gonde 3-1 e wi Cardiff City. Chelsea koro